Babu kante gimeda medo kar kanyo kapok wa meda gimoro matin kuom gima yiero wacho. Why impeach the deputy president? Okonyalo wacho ni dwa tero gine constituencies ne wadhi ketho time. Kwani na raka mane wango matero nyini dala. Mokwongo onego bedni Cleophas in kaka in. Itaka nyagwar Kisumu. Iketo gine ground kacha. Mondo dawe gwen kacha. Obede gina fast. Mar golo pache ni anto jalup ker ni asewinje lakini ando jogan kecha achiel ariyo adek. Sami wacho ni tero budho Kasarani. Itero budho Bomas. Ng'ato mawuok Kasarani mwiki e Angucho. Ochopo sadi mondo dhi ochiw pache. Kidhi gweng moro kaka koro Turkana. Oket budho ni Lodwa. Ng'at mawuok Turkana South kucho. Ochopo sadi, ochopo nade, eno nafasi na mondo ochiwe pache. Koro impeaching the deputy president en gimoro maduong' kabisa. Mondo bedni miyo kila ng'ato nafasi mondo okete pache. Ni to indi pare ang'o. Namba 2. Forms mane nitie Bomas. To ne waneno kata mana e Central e got ka. Nitie gari moro mane dwa wangi. Kano biro gi forms mose bedo field, mogwe tik ni wan wagolo nyien. Koro mano be kelo swali mar ne sirikal, ang'o sirikal nigi haraka mar timo process ni. Ng'ama dhi onego bedwa penjore ni kar ji odhi dala. Ok wach ni gijo kone odhi dala. To kodhi dala, ng'ama dhi benefit. To mang'a ma push gini mok nyal tim gik e the right way. Mogi kamero mana gimanyene wacho. Ni watimo palpation maber. Owacho kamano. Tana penji. Nite wan gi chief and sharp. Man gima deal gi ngima mar jopiny. Nyaka sama wuoni nitie jomoko makiera ni she and sha gin dhano koso gin programs mek thieth. To pok watimo public participation in any way mondo mi wang'is jopiny ni gini tiyo kama, i-transfer kama, to mai gimi dhi yudo ki move to this thing. To wan gi pesa mar timo public participation mar tero ng'at achiel dala. Cleophas adier manitie achiel. Kenya ka wan gi problems mang'eny ma impeaching deputy president is not a priority to Kenyans. To teko ma otigo kar